udigi manyo nyithindo kotimore nade okonyo gik mang'eny gero koro ber ka wadok chien gik manotimo ga chon go symposium go biye show gire go biye wane lokruok mantie kor piny warom mondo ng'e gik matimore wabede gi outings ni chon nitiere nyalo konyo chon nitie outings bende mane ji nyiri limo yawuoyi limo nyiri ji timo debate ji nyiso gik magin godo go ne konyo miyo ji bedo gi confidence to be learn from one another kika ng'e dhi marach to joka dhi nyiri koro ni temo kabisa paro mathematics context iwacho ni math symposium japuonj biro mana e class to ni Sharon ng'ane gi ng'ane kiny kure uru koro ng'eni gigi ne ber kabisa ne miyo ijiuri maths go pod nitiere timore to gitimo na skul madongo dongo ancha neno ka skul moro ma national to nyithindo mnacho Hong Kong ditimo maths symposium nero to you don't need the smaller schools girigiendi oktim mago and yet nitiere very good brains in those schools when otimo gi kuro miyo wadogu kaka notimo gi chon mondo konywa mondo wajiw nyithindo wang'eni science ni nyalo timore gi ng'ata ma Nyasaye onyuolo manie skul nyalo timo science subjects gite ng'ata nyalo timo gi komiye thuolo waseneno mwanamke bomba nyithindo ma nyiri timo gik ma ne prane chwo nyalo timo chwo bende nitiere ma very good kata in nutrition in cookery and all that omi nyithindo gima chuny gi dwaro to wami gi lose makare wami gi resources erokamano ahinya nyakoro mga jwang dakika na 6 tok saa 4 mar okinyi ng'en wacho ni nitiere duoko ma bende pod medo mol e skunde mopogore opogore e rorna moro mano mar Nyakach Girls wacho ni bende wang'ene na ni skunde manyire nyenye genge magwa makaluo nikech waneno mana Rang'ala kende gi Asumbi ma koro listi margi waneno ka gitimo maber aneno Nyakach High School ka bende aneno margi bende osewuoka gin gi min mar 6.5 dongo krach okraj to rach pod ok ber ahinya nyiri onge adieri maber ni nyiri onge